Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod weche manyien. Wakelo ni siganda Sami Ong'onga Wamuri wuod Seme ma okawo nyadhi mar twech kamare kendo dago ngima mar kinde duto rwako kit twech mana molos kod jolony maloso twech e rang'iny mamalo ma dho ngere luongo ni designers. Simfros Okinda nolimo Sami e kar dak mare ma Kibra, Nairobi kendo twak kode. Simpros, maendi en suit miluongo ni Valentino. Valentino. Yes, ma brand ma ma sama iluonge to iluonge ki in gi energy moro be motegno. Mae jomoko luonge ni Moschino kaka jo Congo giluongo ni Moschino. Mano kaka ginyalo luonge. Yuji Yamatia Yamamoto. Ogudu ni ema koro ene ene ginene ene benchmark manyiso ni gima timo ni. Jo jo jomonge gima timo ni konena gi lebo ni, lebo ma signature ni. To ng'e ni atimo ang'o. Ang'eyo ni iwuoro ni ka wan kanye, to ere kaka ne wachopo ka? Adwa ni aduoki chien matin. Wuoth ma achiel kachiel terowa nyaka e kar dak ma Kibra. Donjowa e odni goyowa gi buok. Shat ni iluonge ni Versace, ok ni Versace. Iluonge ni Versace. Okay. Yes. Maendi Italian designer manodak Miami, Florida. To nochwade gi bunde 1995. Ne ni love triangle. Nafas moro amora mayudore e odni opong' kod gige twech kowuok kuom lewni, ogute, okwajo, wuoche, misip, winjni kit rwakruok moro amora kata kit twech duto yudore ka. Ok en gige twech ma wang'iyogo pile nyaka Ramogi. Maendi iluongo ni Roberto Cavalli. To wuoche ma anyisi cha en Norbi Cavalli. Yes, Norbi Cavalli wuoche ga. Koro designer nitiere mopogore opogore. To kapo ni iwinjo ni ma Cavalli to maendi bende bende Cavalli. Gin wede. Magi chalo wete. Mwandugi gin molos e rang'iny mamalo kod jolony mawuok e pinje jowagunda ma dho ngere dendo ni designers. Law kapo ni idwa nyiso ji ni lawno en law ma, ma adier ma owuok e kambi ma law owuok e law maler ma kirwako e dendi to sama imiyo wang'i tiwinjo mit law. Twech mwagoni Iwacho ni law iwinjo mitne. Iwinjo mitne kimiyo wang'i kirwako gima legit, gima en gima adier. E, koro ji jomong'eyo bro, yani bro neno gima ketoni. Iwinjo tag molier bro neno ni tag ni iwinjo la, lawni en law ma legit koso koso en law ma ma ng'ato ma ng'ato Molosi moloso mwalo ka. olos River Road ka. Ma ma kapo ni ionge chakre 85,000 gi mia to ok diket e dendi. Ma iluongo ni Giorgio Armani. To en gimoro ma kirwako kata e wang'i kama, en, en dax ma kirwako e wang'i to goli be kaka nyarodiero. Ineno mayom. Anene, anene. Yes, ineno mayom. To gin gik ma legit ma kata ichwad piny to ok tore. En gima otegno. Shades ma in go ka. Yes. Kind bei Yes. chakore adi Yes. to ma beche ng'eny ahinya. Isetiyo gi pesa adi e nyiewo shades? Ma, ma to kawuondi kionge 30,000 madhi gi kod abich ne en en mbele kacha kionge go to ok irwake ok dirwake wang'i. Ma en od Sami Wamuri, jomoko luonge ni Sapi, kaluwore kod kit ng'iyo mare mar rwakruok mar lewni ma nengogi ong'awore. Tok seto kendo gombo kit twech ma koro rwako odni mokete diere, wabedo piny ne twak mar ng'eyo matut kit rwakruok mar Sami kod kaka nochako bedo kod ng'iyo ma kama. Sape ni en ang'o to nowuok kanye? En rwakruok ma ne jo French mano colonize Congo. The Francophone colonizers. Francophone colonizers wasunge gi ne biro nga gi lewni to rwakore to sungore ne jorotenge. Ka gino ukiaye to ukiaye. To kane gisungore ne jorotenge mane gi colonize gi, gini, yani West Africa, mostly West African countries. To jogi neno ka gitimore to ndalogo jarateng' onge law. Jarateng' ne en pien moro miketo mbele ni to kendo ichako iketo chien e toki ka. Koro jogi bang'e ka koro mtumba ochako biro to mtumba gi ne e lep joka. Koro ng'ama onge goni, ng'ama onge nyaloni ochako yiero mtumba ni. Jo Francophone gi, jo Congo Brazzaville, jo Cameroon, jo Senegal, jo Ivory Coast, jo Congo Kinshasa. Koro akanyo jorotenge koro ochako rwakore kamano. Koro West Africans to pod timo sungruok go, gisungore ne wasunge sani. Sami nochako twech chon kapod okidoro. Gimomiyo ne Sapedi koro achaki kamne adonge gi babana, notiyo ne Mwindi. To nwadak kodi kamoro achiel. Ne en dala maduong' Mansionette moting'o rumba 8 to wan koro ne wan e quarters. Nyithi wainde rwakore mamit. Sama watugo, watugo kaka nyithindo. To sama koro chopo sa rwakruok cha, an arwakora kaka nyathi jatich. To gin to girwakore kaka nyathi tajiri mar babawa. Koro chieng' moro ne awuok piny to adhi anyiso wuon nyithindogo ni yawa, aber rwaka kaka irwako nyithindigi. Mwindi no nokona ni an ok an babani, babani e cha. Gino nomoro Isami kendo nosingore ni obende chieng' moro nyaka to nogo twech. Wuochene nonyiewe higni mag 90. Mano ema noyawone rangach mar twech. Higni buora bang'e, mae kido ma koro Sami odake kendo ong'erego. Bedo ni magi mwandu ma nengogi koch, Sami oikore dhi e okang' moro amora mar tieko riyo mar nyiewo kit twech modonjo. Kik uwe ni Sape rwakore ni Sape nigi pesa. Sape en ng'ama thagore marach. Moko be dhi moko lokore jokuoge. Jokungo mang'eny nitie jela. Ka nyathina mancha mathin ni onge, nyathi ma koro an godo matin ni, an anyalo save pesa to ayie nindo kata kech, kata wiga 3 nitiere kaka chiemo, to ichamo gima thin kabisa. Ineno gine impression michiwo ni. Achiwo ni an awuon ahero gima atimo ni, to impression ni ji jaji mopogore oko ka. Kata kapo ni adhi e public place kaka koro club, e lounge, nitiere ji ma nyaka bi nga ira, ma nyaka anyiewnegi gimoro. Kata mana winjruok makare e kinde kod osiepe nolokore. Relationship wise, gini endi chendo. Nikech kiparo ni nyako biro e ot ka, nitie lepa moko ka mok adwar ni kata nyako mul, kata min ot ok mul. Samoro boketo pas to wang'o, to lawno kama dhi yude kendo onge. Rwakruok mar Sape en warwako gik ma unique, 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 unique. Ma kaneno godo ng'ato e lewni moko miwinjo ka nachoko to adonate go. Kata mana ka approach nyako modhi e social media handle na, to ng'iyo pichni go, to ng'iyo ka ng'ane, ng'eny gi nyalo wacho ni ng'ane, ni samoro akwelo, nikech moro be nosenyisa. Sami lero ni kata obedo ni ne osetemo matek mar keto anyuola mare kama ber, samoro winjruok tamore e kindgi bende. An ema at least anyuola na sani wacho kisungu nikech an. Ji osomo matin, ok nosomo ahinya, kata kapo ni gisomo ahinya to gisomo ahinya nikech an. Ma in relation to my family, uncomfortable. Gima timo ni gino o isolate kata gi some family members. Ok walimre, ok gilima. Abe nachako nalimo, koro iyudo ka samoro ilimo ji to ji ok limi, koro abende. Ne wadwaro ng'eyo ni to en chenro machalo nade ma Sami ni godo gi mwandunegi. Koro I would love one day mondo abed gi museum na. Koro gik marwako gin gik ma legit to mit. Ok gin gik ma en law kapo ni mako ma to, kimako ma to, kimako ma, koro iyudo ka en gima, it's a very interesting thing. Will ok anyal ndiko, nikech Sape en ng'ama koro aweyo legacy. To ka aweyo legacy, kata chieng' matho no, gigi iketo e liel kacha mondo ng'ama jachan ma dala cha, nikech ok bi ka Nairobi ka, idhi ka Seme. Jachan ma pok orwake law kata ilani, ikwanyo ma timiye to, yani jogo biro ng'eya kata ka koro aonge, ka koro ng'ato okawo sati ni orwako. To ng'ato zoom ne to kono bwana, bi ng'is sati mirwako ni. Kit twech ma kama koro miyo Sami, ma bende koro gie thuolo ni ung'eyo gimomiyo iluongo ni Sape, tije kendo osebedo ka idhiale e pinje jowagunda nikech okenge mosegoyo e dak e kit ngima ma kamano. Simfros Okinda, Ramogi TV. E weche mag tuke en ni team Kenya Harambee Stars